E odiochieng' ma kawuono kane watimo limbe wa mane gwenge ko mag Karachuonyo, kanyo mong'ere ni Seka e Homa Bay County, awabiro achiel kachiel nyaka kanyo endo ma ong'ere kaka Asanti Project. Asanti Project niendi en kanyo endo machiwo kony ne rowere kata nyithindo goeko mantiere koda kachan e miechgi. Moko kuomgi gin jogo eko ma gin kiye. Magi e kaka sani endi ne wayudo ka weche timre e iye ka endi achiel kachiel. E limbe niendi wabro miyi kendo wabro yangoni weche goeko matimre e iye ka endi ka gin kanyakla kaka jogi eki odak e iye ka giyudo konyruok magi mag somo to gibende kaka gisebedo ka gidak kaendi. Inyisowa ni nitie nyaka mago eko jopuonjre mosea kaendi mantiere e mbalariany mopogore opogore, moko kuomgi somo e pinje mago eko mag libamba. Ochopo kaendi mar mondo mi weche makamagi eki onen maler ahinya, to en mana achiel kachiel ka wadonjo mano endo Asanti Project mantiere Seka. Bed kodwa e chenro niendi nyaka sama ang' watieko mar mondo mi ing'e mathoth e weche mag dongruok. Erokamano masani. Chenro mar Asanti Project ne ochakore e higa endo mar 2003 mano endo e piny mar Karachuonyo e gwenge eko mag Seka. Maendi ne en paro mane obiro bang' ka koro nitiere welo mano e piny endo ma Switzerland ka koro ne gichopo e piny Kenya kaendi mar mondo mi gibi e weche eko mag yueyo. Kata kamano endo gima ne gineno gi wang'gi ne omiyo gichako chenro niendi mar Asanti Project ka koro ne gin nyithindo mang'eny ahinya mane onge koda ka nyalo no endo mar somo. Moko kuomgi ne gin nyithindo goeko makiye, moko ne onge kata mana mier manyalo ninde, moko ne onge kata mana kanyo endo ma ginyalo luongo ni dalagi. Kaluwore kod project manager mano endo mar Asante, Migosi Agri Ogot owacho ni sanindi rowere mantiere kanyo endo mayudo konyruok sani miyo konyruok duto te ka gin kanyakla gi kanyo endo ma gininde, kama bende ginyalo chieme makare to gibende lewni ma ginyalo rwako e kinde duto. Ne owacho ni rowere goeko bende koro nigi thuolo maber kama ginyalo tiye tijegi mamoko kaka mago eko mag tuke. Bende samano loso Ogot lero maber ahinya ni gisebedo ka koro gitimo maendi e thuolo no endo madirom higni 7 kendo koro gidhi nyime koda ka weche mamoko mago eko makelo dongruok kaendi. Mar Asanti Project kaeri an kaka site manager. Yes. To ang'o gire matimre Asanti kaendi? Asanti ka wan kod nyithindo ma vulnerable, moko nigi jonyuol achiel, jomoko bende onge jonyuol gi kabisa. Koro wadak kodgi ka, warito ngimagi, nanga gi yudo ka, chiemo gi yudo ka, wuoch gi yudo ka nyaka kuonde kargi mar nindo, kendo wapuonjogi. Asanti Project. Ndalo mar Asanti Project ka wan gi nyithindo 46 ma warito. Gin nyithindo machuo kod manyiri. Kamano. Nyithindo wakawo chakre higa 7 kadhi mbele nyaka kaber to higa 10 kata 15. Maeri en kaka rescue home, children home. Kamano. Wasebedo kaeri kuom higni madhi 7. Wasebedo kar kaeri. Marwa e ndalo mabiro wagombo ni mondo yawre malach kendo nyithindo mondo med konyore kokalo lwetwa. Kich kata mana sani wan nyithindo ma wasepuonjo wasechopo university kowuok e lwetwa ka. Ndalo mar Asanti Project kaeri wan jotich 10. Yes. Project manager Migosi Agri Ogot ne oleronwa ni sani endi koro gintiere koda ka lek kata chenro no endo mar ni koro gibedo koda ka nyithindo moko mang'eny ahinya mabende nitiere koda ka mago eko chan, kane owacho ni koro sani endi gintiere koda ka mano endo ma en omenda magiketo kan tenge moro mondo mi koro obed nyalo konyo nyithindo goeko e kinde mabiro. Bende nomedo kwayo jogo eko mamoko kaka ng'ano endo mabende otelo ne project niendi ma en Mikai Phyllis Suta kod bende jomamoko ma mondo mi owuog oko okonygi e weche giki mag sero nyithindo goeko. Wacho ni maendi en tich mar jopiny duto nikech nyithindo gin nyithi ji duto. Funding wayudo kuom initiator ng'ama nochako project. Koro en gosiepene ma otudore go to miye kony bende kuom misache ochiwore mondo kony nyithindo kokalo kuom misache.
agombo kendo ahero mondo anyisgi ni nyathi moro amora machandre oko kanyo ero omany thuolo kendo omany yo ma onwang'o wago ikore mar konyo nyithindo machal kamano mondo ngimagi olokore. Wan kama iluongo ni Kindu Bay, Homa Bay County, Seka e kama wantiere. Ne wakawo thuolo makende kane wantiere kod project manager Migosi Agri Ogot, bende koro ne wang'iyo moko kuom mago eko magin classrooms kata klase ma oseger manendo mag nyithindo mantiere mano e grade 1 kadok piny, kama bende koro magi te osetim kaluwore koda ka project endi e kindegi gin gedogo eko makare, ma bende sani endi koro ne otera achiel kachiel mar mondo mi koro ane kama bende rowere gi tiegre. King'iyo mos ibo neno ka koro bende nitiere kuondego eko bende gin dormitories, mago bende nitiere kuondego eko mag nindo mag rowere gi kama bende gininde tae gichiewe okinyi. Mano e kaka gidak kaendi e kindegi eki duto, tae bende gin kuondego eko bende gichieme to gijikon bende mano endo miloso negi e chiemo. Kane wantiere kanyo endo ma en project mar Asanti, ne ochopo kanyo endo ma bende koro ne waloso koda ka jomoko bende ma gin jomondiki kaendi matiyo kuom jogo eko maderoma 10 mamago eko koro gin staffs mantiere Asanti project mantiere e Karachuonyo Seka. Ne waloso kanyo endo kod skul mar kod matron ma skundno endo, ma bende noleronwa kaka gisebedo ka koro gitayo rowere mane ka gikiyore go eko mag chiemo, kit chiemo ma gichamo to ga kiloso chiemo go eko achiel kachiel. Man magdet aweno witi anyar kanu kasule nyamasare tich atiyo ka Kindu Bay ka Seka to atedo ne nyithindo 64 to kit chiemo ma gichamo wan gi diet, watedo skuma, watedo kabich, watedo rech, watedo ringo, wan gi gweno be wagichamo, chai en dichiel, nyuka dichiel, kamano. Koro asebedo ka kuom higni 5 ka antiere Seka ka kan kodgi, koro kamane kaka dak kodgi ka. Mano kende, chai gimadho gi mkati, nyuka gimadho kata gi rabuon, muogo, nyoyo, kamano. Koro kamane kaka wapidhogi. Wanyiewo sabu wapuroga. Nyoyo be watedo ken kaka sande kama nyaka wated nyoyo, wachamo nyoyo sapa kokik gi waru gi kabich gi chai. Koro kamane kaka wadak kodgi. Ne waloso gi Madam Phyllis Suta, ma bende en emane ochako project niendi e kindego eko machon. Kano leronwa ni maendi en chenro mane ochakre higa 2003, kata kamano endo bade mantiere Sekani nochakre mano endo higni 7 mane osekadho, ka bende koro nodhi nyime ka owacho ni en kindego eko ma bende ber ma mondo mi oganda te mago eko mantiere piny Kenya kaendi kod bende pinje maoko mar mondo mi omakre kanyakla gilos mano endo ma en dongruok mar rowere gi eki. Mae e kaka ne waloso koda ka Phyllis kane wantiere e projects no. An nyinga Phyllis Suta, anya Karachuonyo Kogweno, to nyuola Kisumu. Koro project ka ma project marwa mane wachako higa 2003 e piny mar Switzerland, kane wabiro limbe ka gi welo moko to ne nitie nyithindo mane kiye. Koro ne wachako gi nyithindo 8 kende. To wasebedo ka watiyo gi nyithindogo, wakonyo nyithindo gi puonjruok mar dhi e sikul, to gi kama gidakie, kaka ginyalo luongo mae dalawa, kod gimiyo gi chiemo. Mikai Phyllis Suta bende nitiere koda kamano endo ma en wach ma nolero kaendi ni gikawo nyithindo te, gibed jogo eko machuo kata mago eko manyiri, ikawo gi mano e Asanti project kaendi mar mondo mi okonygi e chenro mar neno ni lek margi ochopo kaka dwarore. Koro wan gi nyithindo, kuom sani wan gi nyithindo 46, to wan gi nyithindo mane e university, to wan gi nyithindo mane primary, wan gi nyithind secondary, to wan gi nyithindo mane kindergarten. Koro wamor kuom wuoyo kodu kendo ng'iso tich ma wasebedo kwatiyo. Wan gi nyithindo duto, wan gi nyithindo manyiri
kendo wan gi nyithindo ma jowuoyi. Wan gi nyithindo ma nyiri 26 gi nyithindo ma jowuoyi 20. Nakawo thuolo makende mar mondo mi koro awuoth koda Mikai Phyllis mondo mi koro wane moko kuom bende mago eko kuonde ma nyithindo matindo gi eki tiegore. Maendi ne en chenro nendo makare ahinya kane wadhi achiel kachiel koda Phyllis Suta. Kaka iwinjo no janeno mar LTN, mano en Phyllis Suta, en mane ochako chenro niendi achiel kachiel mondo mi ochiw kony ne jogo eko mantie kod rem ei oganda wa. Gin nyithindo mamoko kuomgi kaka winjo ni gin nyithindo eko makie. Ber mar mondo mi koro wawuothe kode wang'in to koro ang'o gere ma osetimre iye kaendi. To moloyo ahinya wang'in to classrooms manitiere kata kuond ma nyithindo gi eki yude konyruok mag chal nadi. Maendi bro miyo wang'eyo kata siso mar bende jolo kama wanyalo, nikech winjo kwayo mare ni kaber. No bende koro oganda makore mar mondo mi wakony jogo eko man gi rem kata chan e oganda. Maendi en classrooms goeko kaka gintiere, ka bende koro ileronwa koda ka Mikai Suta kaka rowere gi ekibet kaendi kitete ma bende koro gisomo kata gikawo tiegruok. Ma classes ma nyithindo some koro ka en class mar PP1 nyithindo matindo. Rowere gi omi kuondego eko ma ginyalo betie, mago mesni ma gintiere godo ma bende gindike kanyakla gigo eko bende gipuonjre godo, mago kaka jogo eko matindo. Magi te gin gik ma ikelo kendo bende inyiewo koda ka Mikai Phyllis Suta komakre koda ka jogo eko ma gin osiepene ma e piny nendo ma Switzerland mondo mi gikony rowere mantiere pacho kaendi mantiere koda ka cham. Classes machielo ng'ato nigi kaka gibetie, gikamo kane buge, gikamo ndiki. Koro desk ma gibete chalo. Koro mae en class machielo, mae en kaka gibet. Koro mae pamile puonj kubet kae nyithindo matindo puonjore kwa. Wachopo kaendi mar mondo mi koro wane maendi ber manitiere en ni nitiere kaendi nyithindo madirom 46 ka gin nyiri kanyakla koda ka mago eko ma bende gin chuo ma be sani koro odak kaendi kendo somo ka. Kata kamano endo skund ni endi koro pod dhi nyime gedo mare, omiyo pod gionge koda ka classes mamoko ma bende manyime kanyo. Kata kamano rowere matindo sani koro nitiere koda ka mago eko klase ma ginyalo time tiegruok margi, ka koro moko kuomgi to koro pod somo mano endo e Bridge International ma bende en achiel kuom skundego eko ma sani koro Asanti Project otudre godo mar mondo mi ochiw tiegruok ne rowere manitiere ka. Gitiegore mano endo Bridge International, ae bang'e giduogo otieno kendo ginindo kaendi kaka mano endo ma en dalagi. Leonard Ogi. To in e grade mane? Grade 1. Isomo e skul mane? Kidesta. Isomo e skul mane? Bridge Kidesta. Bridge Kidsta. En kit gedo ma nyasani manyangafu ahinya ma bende sani endi koro chiwo mano endo kar somo no endo ma owinjore ne rowere ma sani endi koro nitiere e project mar Asanti. Kendo e seche ma koro gisomo moko kuom gin nyaka kuonde kuma ginyalo dhi mondo mi gininde, ka koro bende giseyudo mano endo ma en migago margi. Asanti Project nitiere koda kamago eko mabesa nindi koro en skul mose chak ger kendo koro gedo mare dhi nyime. Kaendi nitiere kuondego eko ma bende rowerego oyude konyruok maggi kaka mago eko mag migago ka gin chiemo ma gichamo chakre okinyi nyaka odhiambo.
gidak kae endi kendo maendi koro e dalagi. Moko kuomgi osedak kae endi higni mang'eny ahinya, mano chako tiegre ka gin jogo eko mapod tindo masani koro ochopo kuma koro gin jogo eko ma gin joma dongo. Mamoko kuomgi nitiere mbalariany ma opogore opogore, kaka ne waloso kod moko mago eko mantiere sikunde ma opogore opogore nyaka e piny endo mar jo Jerman mantiere e pinje mag wagunda. An Jonathan Omondi, an product mar Asanti project. Nwachako gi project ni ka 2007 kane class 3 nyaka sani kumantie. Atimo asomo e University mar Eldoret. Ane 4th year atimo applied statistics with computing. Project ni en project maber, okonyo ji mang'eny. Ng'ata ng'ata manyalo dwaro kony kae, ka wan gi shelter, puonjo maber, to nyithindo be orit maber. Moko kuomgi ne gin nyithindo go eko makiye, moko ne onge kata mana mier manyalo ninde, moko ne onge kata mana kanyo ma ginyalo luongo ni dalagi. Omiyo maendi en wach mane omulogi ahinya, ma bende ko ne gichako chenro niendi mar Asante project e higni go eko madirom higni 18 nyaka sani endi. Nyinga Job Omondi, Asanti project ka achako somo ka aretina e nursery nyaka sani koro achopo mbalariany mar university Egerton University. Atimo course mar biomedicine. Awacha ni dala ka chalo ka dalawa, okawa ka tin, ayudo kila kitu, agone madhiwa ma dala ka erokamano, kila kitu kuom sira masira nyaka chopogo kuma sani entieni. Ang'eyo ni ndalo mabiro wabo bedo joma owuok oko e piny Kenya ka koa kuom kony mar mama wane. Agone erokamano. Anyalo wacho ni onge ng'ama romo. Kaeto gimachielo kendo en aneno nikech en project ma watimo karwa ka, to kizungu wacho ni charity starts at home. Kony chakre e dala. Koro kony machakre e dala ni aneno ni mondo atudra gi dholuo gi joluo wetena. Ang'e ni joluo wetena wan jomotegno. Watudre kamoro achiel mondo wane kaka wanyalo konyore locally. Koro mane momiyo awacho ni mondo atudra gi joluo wetewa mondo wane kaka wanyalo konyo nyithindo. Nitiere need mang'eny. Maka wanyalo nyithindo mantie kagi ok man gi tabu kende. Wan gi nyithindo mang'eny to wakawo mana ma wanyalo konyo for now. Pod rem nitie. Nyinga Justin Amolo, to Asanti project kae en mama moro ma noyudo, to odhi maber, abe anene kae. Anawuok adak Germany. I study in Stuttgart, Germany. I study transportation train nkech kono mane the main transportation makone. Thuolo ni bende ne wakawo mar mondo mi watwag kod Aida Awuor, ma bende en achiel kuom jogo eko ma otelo ne chenro mar Asanti project e badeno endo ma piny mar wagunda ma Germany. Aida ma bende sani ndio osebedo ka koro chung' ne mago eko rowere madhi mbalariany ma kuno endo, mano endo e boma ma Stuttgart, wacho ni pod gibodhi nyime gi tich machalo kama endi mar mondo mi gikony rowere mang'eny. Bende ne oloso ko wacho ni koro sani endi gidwaro ma mondo mi rowere mathoth bende ochako wuog oko mondo mi oyud kaka ginyalo dhi e wechego eko mag tiegruok e piny endo ma Germany, kama bende sani endi entiere koda ka rowere moko ma bende tiegre e yore mopogore opogore e piny endo mar Germany. Aniluonga ni Aida Awuor kata Kadidi, jengu mong'eago mang'eny. I represent Asanti project in Germany, kendo wasetemo matek mondo wang'e kaka nyithindo maonge gi nyalo kata gi jonyuolgi nyalo dhi skul. Jaman kocha watemo mondo nyithindo ma osedhi skul nyaka college koni madwa medre, temo mondo wakawgi mondo gichak gidhi gimedre e college kocha university. Kendo aneno ka jogo ni kodwa achiel kendo gisetemo mondo
omi gine kaka gikonyo kaka wakonyo nyithindo madala kaendi. Chenro ma wan go en mana ni mondo wakaw nyithindo maonge nyalo mang'eny. Nitie nyithindo mang'eny maonge nyalo, to wajaketo ga nyithindo moko e list, e waiting list. Koro watemo matek jamon mondo mi wayud sponsors mang'eny ma at least nyalo konyowa kata gi kae nyithindo ma pod nitiere kaendi. Koro wane kaka gidhi skul, wane kaka kata mosetieko matieko kata higani, mondo higa manyien wane ane kaka manyalo biro. Nitie moko be moselos negi passports, ma moko be nitiere ma wasechako manyo negi schools. Koro higani, end of higani wadwa ni wane ane ni wan gi nyithindo adi ma chako school next year e German ma Asanti project kaendi. Ng'at mara mora warwako ji duto te. Ok ochuno ni nyaka ibed gi mang'eny kata matin no. Ng'at mora mora ma lwete nyalo chopo warwako gi. Gimora mora minyalo konyo kata gi paro duto te. Warwako ji te, oganda te, mondo wabed kamora achiel, waket lwetwa kamora achiel mondo wane kaka wanyalo konyo kata jok moko man maboyo. Nikech kata aparo nitie kata jok moko manyalo gombo mondo donji to ging'e kaka ginyalo donjo. Koro wan wayawre, wan jomo yawre. Koro wan kae wayawre, warwako ji duto e Asanti project. Lwedo mora mora kamoro moro manya chope, wagoyo erokamano kwayudo. Kata gilamo be pod wagoyo erokamano. Yeah. Kakoro ne wasewuotho kendo ne orwako makare manendo e gwenge gieki mag Seka maendi e Asanti project. Ne Mikai Phyllis ne nitie kod weche mogik mane owachonwa ka gin magoeko ma gin kanyakla gi kwayo kony mar mondo mi omed chopo ne oganda. Mar ariyo ne omedo lero kowacho ni ber mar mondo mi nyaka jogoeko mantiere piny Kenya kaendi mane ginyalo kik mondo mi odog chien, giwuog oko mar mondo mi gi kony kama ginyalo, nikech rowere gi moko kuomgi onge jonyuol gi te gin kiye mangoga. Kane oloso ne okwaya ahinya nyaka jogo bende mantiere pinje maoko ma bende gin oganda joluo mar mondo mi bende oriwre koda ka Asanti project e lerno endo mar kelo konyruok mondo mi rowere mang'eny oyud mano lek margi ma tiegruok kanyakla kama ginyalo luongo ni en dalagi, nikech moko kuomgi onge kata mier. Tanga wach ne joma ni diaspora ni kik wigi wil gi dala. Dala home is west, east, ome ber pele pele. Koro ada kwayo joma ni ka kwa nyalo riwore nikech nying loka ber. To ober adieri. But still pod nitie kaka wanyalo konyore kamano. To joma ni oko ka be kwa nyalo winjore mondo wane kata kok project mara ni kende, nitie project kuonde mamoko. Wanyalo riwore mondo wane kaka wanyalo bedo kaka nyikwara mogi duto. Mano nyalo bedo maber. Erokamano. Koro ote mara mogik en mana ni be safe. Rwakuru mask. Kamano. Bang' winjo kendo neno magoeko mane gin weche ma timore e gwenge gi mag Seka maendi e project mar Asanti, ochopo kinde makoro sani endi ber mar mondo mi koro bende watieki. Kata kamano, wach maduong' ma onenre kaendi, wach maduong' ma bende koro wakaw tiegruok kuome en ni ber mar mondo mi oganda ochiw ne jogo eko mantiere koda kachan kata nok e kind ogandawa. Maendi en chenro manokelni achiel kachiel kae TV mari mar Lolwe kaendi, kendo ber mar mondo mi oganda omakre kanyakla achiel. Kaka pile wawacho ni Lolwe kaendi gini endi en marwa, wachako rom kede chenro moro machalo kamaendi odiochieng' machielo. Asebedo jalendo mari thuolo ni endi te, nyinga en Nick Okelo.